Johera mag wuora, jodalawa mageno, agone Ruodhwa kendo Nyasachwa ni erokamano kuom loso thuolo majaber machal gi ma wawuo kodi e kit weche machal nade ma Jehova oloso thuoloni. An mawuoyo kodi nyinga Pastor Goro Ngaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Royal Ler e piny Kayole. To kapok wawacho wach moro amora, to wadhi kulo wiwa piny mondo wami Nyasach polo kod piny duong'. Jehova mar oganda lweny, yaye Ruodh polo, iber manade jakondo mula. Erokamano kuom loso thuoloni mondo yal wecheni ka kinde pod nitie. Duong' gi pak odog ni Adonai mana kuom nying Yesu. Amen. Johera mag wuora, adhi wuoyo kodi e ndiko mawuok e Zakaria 4. Zakaria 4 matindo 6. Thuon wach wacho niya, rachung taya kod yiend zeituni. Asomo gimondiki matindo 6 e wang'e. Eka nowacho niya, Ruoth Nyasaye wacho ni Zerubabel kama, gik moko matimore ok timre kuom teko kata kuom nyalo, to gitimore kuom Roho mara. Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto ema wacho kamano. Kata dabed ni thagruok mochomo Zerubabel dongo ka gode, mane kama dwa wuoye, chandruok madongo machalo got ma ka ji wuotho to neno chandruok miwuothe. Dakni king'iyo ineno kaka dakni en to onge kumochimo. Ji wuoye ni be ok anenona, kata nobi e dagni manowuogie moro cha ok anenona, kata nochako ohalani magi kanono, magi thagruok lilo. Tuoche osiko e dala ka mach orumo to moro ni odonjo. Ndiko lero kawuono ka Jehova El Gibo wuoyo kod Zerubabel, okone ni winji Zerubabel, chandruogini ma in go e dalani ka, ma in go e odi ka, ma in go e ohandi ka, kata gidongo kaka gode. Got en gima ineno gi mabor. Joma madhi e chiro bende neno got. Giwacho ni mano to got, got ma kuma kama. Kawuono ni chandruogi ineno rom gi got. Ji wuoye, anyuola wuoye, joma nusomogo neno kaka chandruogino rom kod got. Pile kamoro amora midhiye iwacho ni wuoguru ka, nikech kineno kodonjo ka to samoro kweche mokele. Chandruok ma e dalagi wang'eyo, gik matimore e dalagi pile pile, mago gin gik ma ji ong'eyo. Jehova dwokonwa geno, nitie jaduok geno kawuono. Ng'at manyalo duoko ne ng'ato geno sama geno norumo chutho te, to Jehova nyalo duoko ne ng'ato geno. Wang'eyo Jehova manoloso Josef ma wuod Jakobo kagole e jela seche mowetene ne use madhi gimiye e piny jo-Misri ma gikawo nyaka lepe ma giwire remo. Ok ne ging'eyo ni kiny kiny ne ka kiny ka gibiro duogo to Josef ne ma gini yud ka en prime minister. Chandruogi kata rom gi got. Wang'eyo Jehova manyalo loko nying ng'ato ma kiny odi miwacho ni onge gima iyude no, in ema nyaka kwechi e odi kendo nyithindi miwacho ni onge jokadhiera ma onge gima ni godo e lwetgi go, mage ma kiny nokony gweng'. Wan kod Jehova ma jaduok geno. Wang'e chandruok mari kata rom gi got ma in kod achaye kod anyiera kod aseye kama ni itede iluongi ni apoyo ma onge gima nosenyage dalani nikech onge nyathi mari. Kawuono wawacho ni nitie Jehova manomiyo Ana nying Yesu ja Nazareth nitie kawuono ni ruodhwa onge gima notamgo motame loyo. En ka nyakwar Jesse, Yesu manyalo timo ne ng'ato kata in gi chandruok marom gi got. Jehova nitie manyalo duoko geno kuom ng'ato kawuono kata in gi chandruok marom kod got. Duong' odog ni ja-Nazareth. Nitie Jehova manoloko nying Sarai moluongo ni Sara, moting'o nyathi e tiende. Mano Jehova El Gibo. Ka ndalo oseniang' mang'eny, sama ne malaika okone mane ji adek odonjo e dala, ji adek gi awinjo ka Roho mar Nyasaye kona niya ni ji adek gi ne en Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler. Mage joma norimo orimo par Ibrahim. To Sara nonyiero, nongeko nyiero nikech noneno ka higni oniang'. Jehova ok mondi, johera mag wuora merwa, Jehova ok mondi. Kata osenyieri, Jehova ok mondi, be ok odeki. O Nyasachwa pok odeko, to bende be pok omondo. Sama ang' sane norom, e lela, sama ang' sane norom, nyithindi ang' nowach ni magi e nyithi dhako manyocha ne nyiero cha. Sama ang' sane norom, ibiro wach ni mae ng'ama ne onge tich cha, to wang'ni kawuono en kod tich. Sama ang' wang' sane norom, tibiro neno ka nyaka mabati mane onge dala biro donjo. Sama ang' sane norom, sama ang' sa Jehova ang' norom, ibiro bedo kod odi. Wach ni sa Jehova oseromo kawuono, Jehova timona ma kata chandruoga rom kod got. Duong' odog ni ja-Nazareth. Duong' odog ni El Gibo. Parie ng'ama okwamo ma chandruoge rom gi got. Nyasaye mar polo ng'ama chandruoge rom gi got. Ma ka ywak to otieno tulu oywak. Odiochieng' oywak. Pile kod pile oywak. Kata odhi chiro oywak. Kata en e dalo rego oywak. Kata owuotho kata odoyo ywak, chandruoge rom kod got, nyaka masiche maluore rom kod gode. Duong' odogni Zekaria 4 matindo 7. Mumba kona kata debed ni thagruok mochomo Zerubabel dongo ka gode to ginipie mana ka pewe. Mano Jehova ema owacho, gibiro pie kata ka pewe ma nyaka chandruok mar tuo mane dalano biro rumo nying Yesu ja Nazareth. Wang'eyo nyako ma iye nochwer higa 12 sama noromo kod omuga chier mar choke mane sama nyaka brege mag ich machwer nochung', nyaka freji manoyawre ma jochiende noyawo mamadho godo rembe sechego nogo sarut e nyim Yesu ja Nazareth. En ang'o manotem godo Lwanda motame loyo sama nodhi e dala gi Lazaro? Jodongo bet e tie yien, moko bede e tie achiel, girito adek adek dher ka yiem, moko bende osechako wacho ne nyimine Lazaro ni yang'uru dhecha macha. Lazaro nokona ni mondo mi oyang' kapod ongima. Lazaro nosiepna, gidwa ni dala odong' nono, odong' buga, odong' chwata. Gibiro gidwa jokiyaki mondo dalano odong' kod chandruok marom gi got. Sama omuga nodonjo, chier mar choke jaduok geno, sama nodonjo gima Yesu notimo kama ne masira nitie mar ywak, Yesu nodwoke mor. Lazaro nochier ma kudni nogo sarut, nyaka lwang'ni noringo piyo ka gineno commander in chief Yesu mosedonjo. Nyaka gik manodhi onal godo Lazaro monal onal mago nowuok, gik manonal godo i nyar ng'ato kawuono biro wuok e nying Yesu ja Nazareth. Chandruogi kata rom kod got, e nying Yesu ja Nazareth, wan kod muka komeko tinga maduong', Yesu biro gonyogi kawuono, ok kiny. Duong' odog ne ja Nazareth. Wuok 14 matindo 13, Musa ka Amram wacho ne jo-Israel niya, weuru luor, nitie Jehova ma jaduok geno. Weuru luor, nitie Jehova manyalo duoko geno. Kawuono ni ubiro neno Nyasaye no. Kawuono ni kata chandruogi rom kod got, ibiro neno Nyasaye no katimo ni ng'uono. We asom gima ondiki 13, wuok 14 matindo 13. We asom gima ondiki. Musa nodwokogi niya, kik uluor kata chandruogi rom gi got, we luor, nitie Jehova. Kata in kod masira machalo nade, wan kod Nyasaye ma jaruchi. Ondiki e Jokolosai 2 matindo 14 ni norucho gima nondiki, kata nondiki kinde mage sa adi gi adi mane nyaka jogweng' te ong'eyo chandruok ma in go. Norucho gima nondiki manotweyowa. Ondiki wuok 14 13 niya, duong' odog ni ja-Nazareth. Musa nodwokogi niya, kik uluor, chung'uru motegno mondo une kaka Ruoth Nyasaye biro resou kawuono, ok kiny, ok orucha, ok dwe manyien. Jehova biro resou kawuono. Kata un kod chandruoge marom gi gode, wan kod Jehova mabiro resi kawuono, nimar jo-Misri munenogi ok unuchak une kendo. Nyaka tuoche minenogi, magi Jehova biro rucho te. Nyaka seye kod anyiera, magi Jehova biro rucho. Nyaka duk, Jehova biro rucho e nying Yesu ja Nazareth. Gima onge Nyasachwa nigo, gima onge Ruodhwa nigo, gima onge Nyasachwa nigo. Duong' odog ni Adonai, duong' odog ni Ebeneza. Iber manade ja Nazareth, iber manade were maklo. Wang'eyo Nyasaye mabiro mako bad ng'ato ma korachwich moyomb gi ng'ato lweny. En ye Jehova mwakelo, obiro siro par ng'ato kawuono. Wang'eye Nyasachwa moloko nying Jakobo, ukone ni winj Jakobo, kochakore kawuono wuod Isaka ok chak luongi ni Jakobo, ibiro luongi ni ng'at mogwedhi. Kawuono merwa miluongo ne Lur ok chak luongi Lur kawuono. Wan kod Jehova ma jalok nying. Iting' badi kawuono kiringo idhi ir Nyasaye ma jalok nying. Wach ni Jehova kawuono romo, kata chandruogna rom gi got, iloko nyinga kawuono. Kata jaduong' mosenyier ni nyithinde nolal e ter kod kong'o, wan kod Jehova ma jalok nying, manyalo loko nying ng'ato kawuono, ma nyaka dala mane kong'o go e kidulo kawuono Jehova nyalo loko. Nyaka dala ma njaga nogo e kom, Jehova nyalo loko. Nyaka dala ma ji ok winjre, ma chi wuoyi ok winjre kod miyo mamalo, Jehova nyalo loko kawuono. Wang'eyo Yesu ma nyakel kwe. Oparo Daniel ka nie bur sibuoche, wasigu nonyume kong'eyo ni kama ginyumeno Daniel ok nochako wuogie, omiye thagruok marom gi gode. Sama kane piny norugo kinyi, ruoth Darius kane odhi olimo, oyudo ka Daniel pod ngima. Joma nong'eyo nohadi biro rumo, gibiro duogo giyudo ka ohala nochung'. Joma nong'eyo ni nyithindi biro ran, gibiro yudo ka nyithindogo keregi ochung'. Joma noparo ni chigi biro weyi, biro yudo ka pod idak gi kwe. Duong' odog ni ja Nazareth. Erokamano kuom paro joma okwamo. Erokamano kuom paro joma olewo e anete. Yesu par jogi ja Nazareth. Mi jogi ng'uono ratego. Erani kod kwe mari osirgi. Parie mama molewoni. Parie jaduong' mokwamoni. Pare a Nyasacha. Iume kod ng'uono ni japuonj. Sir jogi ratego. Wadhi kodi e lamo. Wadhi kodi e lamo. Wadhi kodi e lamo e ndiko mawuok e Zekaria ariyo e wang'e. To kapok ase awuoyo kuom Zekaria ariyo to Mumba kona e Jeremia 23 matindo 29 ni wachna chalo mach kendo chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Kaw gima chandino tere ir Jehova mondo obare matindo tindo. Ang'eyo gima mach nyalo timo. Mach kodonjo kamoro komoke maber to majno nyalo wang'o. Kawuono wach ne Jehova niya, wang' chandruoga ma ji neno, wang' dhier ma ji neno, wang' aseye ma ji neno, wang' tuoche ma ji nenogi, wang' gi kawuono. Wachna chalo mach, ochalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Kone Jehova ni Ruoth kawuono, wang'a wang'a gik maketho kanisana, wang'a wang'a gik maketho oda, wang'a wang'a Jehova, wang'a wang'a. Wadhi kodi ka pi wang'i mol, kiting'o bedni malo e nyim jatend lweny, ikone ni wachni chalo mach, chalo nyundo mabaro lwanda matindo tindo. Kone ni majni ma en mach Jehova, mach mane olor sama ne Elija ja-Tishbi oluongo Jehova El Gibor, sama noseluongo Baal ma Baal otamore duoko, to sama noluongo Jehova Nyasachwa maduoko kod mach, Jehova nodwoko kod mach sa odhiambo kama ka ji paro ni koro deko. Pok odeko mondo Jehova owang' nyaka gima niluongigo ni lurno. Pok odeko mondo Jehova owang' gimomiyo iluongo dalani ni dala jokadhierano. Pok odeko mondo Jehova owang' gima nade momiyo iluonge ni jatuo matuo matuore pile kod pile. Johera mag wuora Zekaria, ndiko maler mar Jehova wacho niya, nating'o wang'a, thuon wach to wacho ni Zekaria janabi oneno ng'ato man gi tond pimo e fweny. Ndiko lero niya, nating'o wang'a maneno ng'ato koting'o tond pimo e lwete. Napenje kumodhiye, modwoka niya, odhi pimo Jerusalem mondo one ane kaka borne gi lachne onego bedi. Kane malaika manowuoyo awuoyogo owuok dhi, malaika machielo nothinyore kabiro romone mowachone niya, ring idhi ir wuowi man gi rapimno mondo iwachne ni Jerusalem biro bedo dala maonge gohinga nikech ji mabiro dakie kaachiel gi jamni nobed mang'eny mohinge. Ruoth Nyasaye owacho ni obiro bedo ne ohinga mar mach moluore kendo obiro bedo ne duong' maler e diere. Jehova biro bedo ni ohinga mar mach. Nyasachwa biro bedo ni ohinga mar mach. Kata wasigu ma jokel thagruok kod chandruoge mier, kata gitem donjo gotieno, Jehova biro bedo ni ohinga mar mach. Oh, kata tuoche madwa ni mondo mi omondi mondo oyuor e od ng'ato, Jehova biro bedo ni ohinga mar mach. Oh, gima nade mosesando ngima ng'ato, Jehova biro bedo ni ohinga mar mach. Wan kod Jehova mawacho ni dalani no, oh, we thagi nyithindo ma nyo onge. Jehova nitie ma jakel simbini kama simbini onge. Gi joke Nyasachwa ma jakel mond yawuoyi kama mond yawuoyi onge. Jehova ma jakel tich kama tich onge. Wadhi kodi e lamo, wadhi kodi e lamo, wadhi kodi e lamo. Sini hapo. Imetosha. Imetosha hiyo. Duong' odogni. Iber ja Nazareth. Wadhi kodi e lamo. Jehova erokamano kuom siro dalani, kuom paro miyoni, kuom paro jaduong'ni, kuom paro nyathi sikulni. Ichung' kodgi e lweny Ruodha. Par jogi wuora. Mak badgi ma korachwich. Tekone osir gi ono maduong' to mana kuom nying Yesu. Amen. Johera magura jodala mageno, an mawuoyo kod nyinga Pastor Gorongaro Isaiah, awuok e kanisa mar Bahati Ministries Line Ler e piny Kayole. Namba na madang' iyudago en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 0707 705376. Anuoyo namba na mokwongo en 0733 79 49 10. Namba na machielo en 07 kendo 07 aeto 70 5376. Mad Jehova ma jasir joge osiru kawuono, osiru kiny, osiru ndalo kod ndalo. Amen.